to this community. Jatend Migao mar somo Ezekiel Machogu kod nyawadgi mar tudruok Elido Walo ne ochwalo chenro mag dongruok e lo piny owacho e gwenge mag Kuria. Machogu mane otelo chenro mag chako gedo mag moko kuom sikunde ne osingo kete tim lipot mane los kod duol mane ochuogi kod jatend piny Kenya mondo rang weche somo mar CBC e pacho ka. Jo Juma nigi lipodno. Jatend Migao no mar somo Ezekiel Machogu mane otelo ne jotije moko mag piny owacho ma oting'o jatend Migao no mar tudruok Elido Walo, jagoro maduong' e Migao mar Ramogi Molo mane ochako chenro mag dongruok ma oting'o gedo mar sikunde, keto tudruok mar mbui e gwenge mag Kuria East kaachiel kod Kuria West. Ne owacho ni chenro mar keto e tim lipodno motenore kod somno mar CBC koro dhi nyime. Ile moja ambayo tunatekeleza na tumeweza ni kuhakikisha ya kwamba junior secondary ile vifaa na ile ambayo yote inatakikana tunaendelea kufanya. Tumekubaliana serikali ya Kenya ile pesa ambayo itapokea ili tuweze kujenga ile ambayo inatakikana kwa junior secondary inaitwa laboratory. Machogu mane oriko wuoyo e skund sekondari ma Kwiho e subkonto ma Kuria East ne oninte kod adieri ne midhierogo ma osebiro kawo kwa somo ma CBC kod dhi rumo. Ile running areas wakati walisunguka tena, wazazi, walimu na hata wanafunzi wenyewe wakasema wameremewa kwa sababu kila kiwango ilikuwa ni juu kidogo, ni mingi, na hiyo imepunguzwa. Tumetoa circular kwa principals, kwa directors. Kwa hivyo watawasihi mlete watoto wote shule. We want to do the 100% transition. Korka ko jatend Migao no mar tudruok Elido Walo mabende ne otelo e chenro mar keto tudruok mar mbui e gwenge mathoth subkonto ma Kuria East kaachiel kod Kuria West. Ne owane piny owacho dhi neno ni tudruok e yor mbui bende koro bedo e sikunde. Tutahakikisha kwamba tukipeleka program za kompyuta kwingine hapa kwetu Nyanza pia tunaleta. Tukianzisha wifi kwa masoko kwingine tunaweka kwa masoko hapa. Tutaleta makompyuta hapa, tutaleta internet hapa ili hawa wanafunzi wapate namna ya kutumia mtandao, wapate masomo ya kiteknolojia. Na kuomba tuwekewe one stop border post hapa Gwitembe ili tufanye biashara nzuri ambayo ni halali, watu wetu waweze kupona na kuendelea, na kila mara miradi inapofanyika tuweze kufikishiwa pale. Jotijegi mag piny owacho bende ne okwayo gane gigo mag Kuria ni koro gitieko wechego mag nyango mag nyiri. Tusikae na watoto wetu kwa manyumba ama kwa boma, na sana sana wasichana. Najua hii area hii kuna tatizo kidogo, mambo ya FGM, na nataka niombe wazee na wamama tusitoe wasichana kwa shule. E kinde limbe mar jotend migepe ariyogi kaachiel kod apisa moko mag piny owacho mamalo, sikund adek ma oting'o skund sekondari ma Kwiho noyudo omenda maromo $30 million ma gidhi tiyogo e chenrono mar gero sikundego. Jo Juma, Ramogi TV, Migori.